People Assembly ma migusala bedo goni en mar chuno mondo ker kik yie ne participate bol ma 2027 ka en mo yiero joma dhi chung ambulu no. Kineno Parliamentary Service Commission oro jareyo mago joge ker kedhi do maka wabunge ema tie commission no to majority margi gin joge konya kwanza kedhi e Public Service Commission en ker ma yiero jogo yi ko jogo dhi ma joge ker kedhi e political parties election committee ngata dimi dhi yier ngata chiel ma on kara duol kedhi e LSK ngata chiel koro joge teko dhi ka chande gin joma dhi miyo ker joge ne mondo yier joge ne mane momiyo wadwa nang'owa ni ker owa participate e yiero mar IEBC kata kwa kitime otime kaka notime 1997 mane jite bring commissioners make IEBC to sanie ka okereno okobiyie kaka jo azimio ni ng'ata chiel bedo gi powers ma yiero jite matiang'owa madhi yiero joma dhi bedo commissioners make IEBC madhi chung ne yiero